Dak moko manyakache kaunti ma Kisumo obago ng'anyo kalure kod monj mag lee mag nam mosenego ji kendo ketho puothe e alworano. Mana ndalo machuok mokalo, nyang' nomako monego japuonjre moro ma jaklas 8. Jodak ywak ni singo mag apisas ma KWS mar gero tesen mar konyo jopiny pok ochopo kare kapod giwito mwandu e dho lee e kinde ka kinde. Wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumo yo Nyakach kama Millicent Adhiambo koro miyo alera achiel kachiel. Millicent Adhiambo, inyalo nyisowa ni kama intie no en kama nade, tang'o madhi nyime to ywak mane ma jopiny nigodo? Pero kamano Nyamilton achiel kachiel ka wuok e kar chung' od bura ma Nyakach mano Nyakach West Sub County alwora ma Sangorota e dho wath ma iluongo ni Nyalmera kama bende otudore gi aora mar Miriu. Kaendi wayudo ni ka e dho wath ma bende nyathi ma jaklas 8 ma jagni 14 Silvans Oloch ne rao omonjo ma onego magi thuolo niendi nyathi ma kamano ni e kar kano ringre joma otho ma Papo Nditi. Gi thuolo niendi abro dhi achiel kachiel ir jopiny bende wan go kaendi ma bende nobuogo ng'anyo kotenore kod wachni ka giwacho ni osekalo madhi igni 5 ka wachni osiko ka timore lwenje manie kind dhano kod lee mag nam kod mag bunge dhi nyime kaendi to gino ma piny owacho oseketo kare mar konyogi onge. Achiel kachiel aboteri aira achiel kuomgi nikech luwo ne kata wach gisetoro nyaka oko e do to gima chalo kamano pok okonyogi. Ang' ninyiswa mana matin kotenore kod ng'anyo mobuogo kawuono gi chenro ma un godo gi wach ma un kotenore kod monj mar nyang'ni masiko monjo kendo mayo ukwe kaka jodak ma alworani. Atimo erokamano kuom biro konyowa mondo wagol duond jopiny mondo winjwa e chandruok mono makowa masira matimore West Nyakach ka. Wan nyinga en Justus Juma, jimong'eya an party leader mar Justice and Freedom Party, lakini an wuod Nyakach ka ma Nyalmera kama wachung'e West Kugutaka en kama oganda mosebede kendo wasedak e higni mang'eny. To chandruok marwa gi lee en chandruok mosiko, to en chandruok ma inyalo geng'. To osemiyo jopiny bedo gi lit gi kuyo bende gi chandruok kuom kata loso chiemo kata puothegi ma gipuro nikech rao sama rao wuok kumonego bede ma owawene mondo rao bede, koro ochopo kuma giwuok ma gibiro nyaka kundewa nyaka utewa ma kama wabiro ka to wabiro e ywak mar masira mar owadwa ma nyathine notho to neg mana gi rao e dho wath ka. To en gima ne nyalo geng'ore. Emomiyo wan kaka community Masango wawuok ka wan gi agenda mwatemo mondo mi wanyis noler ne jopiny mondo winji moriere tere. To waler agenda gi mondo serikal owinji, to serikal ne onego beno osetimo agenda gi. Samo walero gi serikal owinji, to kapok serikal owinjo to bende wasenyiso jopiny ni ka serikal ok owinjo to wakao loch gi teko mondo miyo serikal wadwoke e lwetwa. Koro ka KWS otamore ok dwa rito, koro wanyiso jopiny ni wadog wakao bidhi, wadog wakao tong' gi beti, wakunyne gi buche, wamakgi to watimre nade? Waneggi nikech serikal ochopo kama koro kwinjwa. To mae gima wanyiso serikal mondo serikal o conduct thorough survey of hippo population in the area, including their movements, habitats, and to identify the root causes of their migration into residential areas. Wanyiso serikal now develop and implement a comprehensive plan to keep the hippos in their natural habitats and away from residential areas in collaboration with the local community. Wanyiso serikal mondo provide a compensation and support to members of our community who have suffered losses due to the hippo menace through the deaths of their kins, deaths of their animals, destruction of their farms, among others. Wanyiso serikal, and this ought to have taken place long ago, they must pitch a KWS guard post within West Nyakach Chief's Camp to help with emergency responses. Because this menace koro is too much. Okni koro kwa wadhi manyo KWS mani ndo Kisumo, moka ideba, are parting to jito tho pinyka. Pitch a camp here, we don't want them in Kisumu, we want them here at the Chief's Camp. Wakwa yogini bine conduct public education and awareness campaigns to sensitize and build the capacity of the community on how to coexist with the hippos without endangering themselves or to the animals. Ma wasebedo kwa timu naturally kata kapoko puonjwa. To koro mae bende kore kadho godo gi these wild ones ma kadho ma bichope residential area
Some have become too wild, you cannot coexist with. It was the work of KWS, mondo minu eliminate magi. To put no wadhimbe legengi mama. For now, one kaka jo West Nyakach, one jo Sango. Sani ka serikali okubiro twatimo ng'owa? Wawuok kendwa. Ka okubiro twatimo ng'owa? Wawuok kendwa. Watimo rao nade? Wanego. Mani winjo duond jo West Nyakach, mane mwabro timo? And ko kutimo to wuogi mondo mi wakony, mondo wako exist gi wild animal kapok jo piny okawo tele lwetgi. Erokamano nyabro teriri jo piny mabende gin jogo mani kaendi kachiel kod janeno manoneno kama sira machalo kama rao wuok monjo jogo mabende rao osemonjo kaendi kata kod le magipidho kata jamni machiegni chagi nyingi wawachni. An nyinga Tobias Odongo Auma. Ajanya West Nyakachka. Wach mar rao wasebedo ka watolerate wach mar rito chik, to chik waserito ma chik koro lokore chik inyowa. Rao nego wa okinyi gotieno, to onge action mora mora ma sirikal kao mondo mi one kaka inyalo konywa. Omiyo wan kaka jopiny, wamiyo sirikal chik ni wamiyo gi 2 days ma ka gibiro mondo mi ging'i kaka ginyalo rito repegi mondo we kinyowa miechewa. To koro wan gi bidhi, wan gi tong', wan ga sere, wabro kunyo bugni to wanego repegi mondo koro joro mi kot. To nikech gini negowa, otiekowa. Nyocha jaduong' odhi rao nego dhi dhok e kul. Kowuok oko, ten ma rao omake fua. Obaro ding jaduong' modwa nego. Kidhi ma dho wath kocha, mama cha ne rao kawo modire chuny pi kucho. Mana godiochieng' gotieno, nyathi manyo dhi sikul ya klas 8 ne ok olwokre, nyathi nokelo dhok aora, kaka riyo nyalo maki, odhi nomodho kare raogi. Tine gilokore nyang', to en rao marabondo raogi. Chon mano winjo ni Naivasha ne rao nege ji godiochieng'. To wan matinde repegi ogol gi Naivasha kokelgi ka, nang'o? To thurwa ka, wan waonge ji. Waonge jotelo ka. Jothurwa winjo to gidai. Omiyo karepegi nogol gi Naivasha to duogi kanye? Erokamano machiegni kaka janeno nyalere ang'o? Gi nyinga an National Odhiambo. An e wuod jaduong' mane rao kayo, tachaka bedo witness kaneno ka rao kawo nyathi e dho pi kama nwamodhe dhok. Ok osebedo ne mornwa ahinya, omiyo sani koro waduogo e kor gweng', kotamo sirikal rito to kar waduog wati, wabede kor gweng' wati rito rao to lakini wadhi tiyo gi method mag jowa machon, to ma ok dhi morowa mondo mi une ka koro wadhi negore gi le to jo wildlife mwandiko momi tich to nitiere. To offices to wadhuro ka chief nigi kamora mora manyalo ji nyalo bede mondo gikonynwa jopiny nikech kuonde gi mwanyalo pure chambwa moko ema fertile mwanyalo konyogo jopiny. To ka koro kech dwa nego marao chamowa kama to ok wabi yie sirikal mondo wuog oko mondo bi okonywa wan e ground to ok wanyal tiyo ka sirikal onge. Erokamano ahinya. Mana kamano Milton Jaka Black kama bende wawuok e kaendi kanyalo tango ni mana matin ma e aora ma bende giyuak ni aora ni saduto mamono biro tuome pi ji obiro lage dhok kata modho dhok kae ma bende rao time monj kendo gin rao mokalo 3 ka bende giwacho kanyo ni telo mar Kenya Wildlife Service nochopo kaendi to gino mane gitimo malong'o no. Koro ywak gi maduong' en mondo mi jogi wuok oko mapiyo konygi nikech ngimagi dhi bedo kamarach to ka ok kamano to gibro kawo chik e lwetgi gino mabende ok owinjore. Gi thuolo ni endi kionge penjo mora mora ang'ne awei dhi nyime kod medo kelo weche manyien ma bende medo tucho e mesa mar ke weche mondo mi wadhi rota mondo wanyal gomba ka bende gi ng'at machielo ma bende ne rao monjo wayud ni to eto ngimane chalo nade gi secheni. Milton Jaka Black an kuomi inyalo dhi nyime gi seche gi eki. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumo. Paro manyalo nyiso jodak ma Nyakach mayuak ni ginyalo kawo chik e lwetgi. Leno en le marach ma kapo